Rokamano sura to manyiso picha mane nitie janyuol manose gore peksin mouso kata igene moko mondo miyo ochul ne nyathine fees. Manyiso gi picha mane diponi okang' makama okele mondo miyo kel romruok ne nyithindo koso diponi e komachielo odhi kelo pek ne jonyuol kendo to moro manyiso ni tam manyien janyuol moro ok dhi temo kako nyalo ka en geno ni jatend piny wacho ni nyithindo dhi adhiya skul. Gima ng'eyo ni konyalo dhi kamano to matin kabeni jatend piny nigi mpango moro modhi chulo nego nyithindo lunch. To gima ng'eyo ni koonge gi mpango machielo mar chulo nyithindo lunch to kata jatend piny ok dhi wacho wach ni tam mar ariyo. Mano gima jonyuol nyaka ikre ne. Nikech mana kaka chako wach na ni tanyisu maber ni jatend piny ok okweri kik chul fees. To wacho ni nyithindo donje skul. Kati onge uniform, kati onge pesa. Tingeni kise donje school, to kori make arrangement, engage the principal, engage the school, inyisoge plan ma in godo, kaka idwani mondo nyathini obi ochul pesa mondo ochiem obede school mondo osom, nikech nyaka chalre. Koro to gima ng'eyo ni gimoro ni equality kata inequality no ok dhi bedo nikech the only thing any president dwani nyithindo donje school. Tok donjo. Business kore ni mari. Kidwa nyathini osik dala, obiro siko dala. Kidwa nyathini osome school, to nyaka bi many mana pesa michul mar lunch. Nikech jopuonj be ok bi yie, kata king'iye maber ng'ato osechulo pesa. Ng'ama nyoko chulo pesa chose biro mochiemo 1 month ma pesa ng'acho oserumo e account. Don koro wa expect ng'ama nyepuko chulo ni bo chul mona be pesa ne wacham. Mane kaki balance things in school. To jopuonj late na kendo principals koro late na saidi. Nikech kama gintie ok yot kabisa.